Kwa wereng mag puro matine ni koro weche maende ni chakoro wache to kod jakom od bura jakom duond bura mar ODM migosi John Mbadi ni koro wach mar 6 piece ok ochuno e gwenge mag Kaluo ka seche ma bende koro dhi tim yiero en gima koro medo kelo paro mopogore opogore. Jachung' kar chung' od bura ma Kisumu Central kochung' kar kende migosi Zablo Nawange koro kakore to koro siro weche Mbadi go kolero ni Mbadi en jalo mosebedo e tend ODM kuom higni maloyo 10. Omiyo ong'eyo gigo mabende koro wacho okweda ahinya jogo mabende koro tudo jomochung' kar kende kata independent gi duond bura mar UDA motele kanyo to kod ogai mar Kenya Kwanza mano migosi William Ruto. Owacho mago e seche mabende koro jokanyo moko to mag ODM e Kisumu kotele kod Erika Kelo to nowacho ni Raila dwaro jood bura mathoth mondo mi koro obi miye obed motegno seche mobedo bede ker ma pacho kae. Kata kamano wacho ni jalo mabende koro no osire weche go ene jakanyo mar ODM kene jatend ODM mar Rowere Kisumu County Nyauri Nyang' wacho ni paro nok ni kare kendo jakom duond bura mar ODM en jalo mondo bini koro gwe tao kaluwore kanyo kod weche manowacho. An nyinga Erika Kelo awuok Homa Bay County sub county Mandhiwa. An ja ODM matene. Onyuola kan ja ODM. To so long as ni ODM pod exist, pod abiro remain ja ODM. Wach machando chunywa kaka joluo sani. Baba Raila Amolo Odinga osemanyo telo higni mang'eny. To wan kaka joluo, telo ni sani ochiko watir. To weche mawuok mapilre kon gi koni. And I want to be very particular ne gima party chairman Mbadi nyo wacho kuom 6 piece. Wan kaka joluo mapod tindo ok no expect such a comment mondo wuog kuom ng'ama chalo kaka Mbadi. Nekech baba kobedo president odwaro jogene madhi konye tich. Ibiro mana penji sama weche gi chopo kucha ni Raila obedo president gi MPs adi mamago ODM, MCs en gadi, governors, senators. Omiyo kik Mbadi wuondwa ni wagoni Raila kura to modongi wami jok moko machielo. And I think Mbadi osebedo ka en member of parliament to nobedo ka gi ODM. Nimi mana nomination kaka imiyo jomoko gi. Ang'o miyo wang' ni kokuchung' to chako pingo 6 piece. And I want to say ni that is foolhardiness. Moko nengo bed ni nenore e sama koro wachope ni. Ma baba menyo telo direct. Omiyo adwa kwa joluo ni mondo wago kura mar 6 piece. Nikech 6 piece madhi miyo baba soldiers madhi fight ni kucha. Ka bilo bire parliament to jogi mabiro riwore together mondo mi okalnwa bills midhi kel. Nyinga Nyauri Nyang', youth leader Kisumu County ka. Wawacho ni ne wachio ga lot of shock ka chairman mar ODM party wa Mwageno, party wa maduong' East and Central Africa owacho ni ji ok nyal go 6 piece. Koro wach no osechando ji e town ka kech wan jo era mag Raila Amolo Odinga. Wado no wach ne Mbadi ni ko fail no ko nyal abide by rules mag chama mar ODM mar 6 piece from governor, senator, MP to gi MCA to okaw nafase makende mondo obed kando mondo ng'at machielo ka okomno mondo dhir gurudumu mar Raila Amolo Odinga ni nyaka wachope election on August 9th. Mbadi bede NEC, National Election Board mar ODM. Omiyo gimora mora matimore e chama en gimong'eyo. To benda wuoro sana ko wacho ni ok onyal go 6 piece to wang'eyo kaka jo ODM ni nyinge nyo keto kaka namba 1 kuom nominations mag bajumbe madhi nominated. Okwongo gol nyinge kanyo ket oko ai koko pingi chama. To kodwa ni mondo odhi oyiere kaka achiel kuom odhi ogwel kaka achiel kuom jok madhi National Assembly kaka wajumbe mogwel to nyaka make sure ni ogo 6 piece nyaka make sure no campaign strongly ne ODM candidates mondo wayud number kech number ne madhi miyo ODM nafas be mar gwel. Yes. Zablo Nawange, Executive Secretary Kisumu County and an aspirant for Kisumu Central Parliamentary seat
as a independent candidate. As Luo Nyanza wang'eyo ni sani wadwaro dongruok. To dongruok mar Luo Nyanza ok bi biro kuom kwedo jomoko. Emomiyo wan kaka jo Kisumu we support gimanye national chairman mar ODM John Mbadi owacho, CPAK John Mbadi. En jatelo mar ODM e piny mangima kae ma Kenya, to osebedo MP kuom terms 3. Ong'eyo gima owuoye. Joma nyomi ticket moko ok otegno, to nitie jok ma support baba. Gini e parties mopogore. Gi campaign ni baba. Ok wanyal kwedo gi, ok wanyal kwero gi ni gibi campaign ni party. Gima duong' malich kabisa en Raila Amolo Odinga bedo ker mar Kenya. Ok en ni ng'ato bedo MCA kamoro, kata ni ng'ato bedo MP kamoro. Dongruok mar ward kata dongruok mar constituency kata dongruok mar county biro gi jok moyier maber manyalo konyo jopiny. Kwa yudo ni ja independent nyalo tiyo, to ja independent no manyaka yier. Kwa yudo ni ng'ato yote manie Azimio nyalo tiyo, to ng'ano nyalo yier. To ok wanyal bukre ni ng'ata mowacho gima ok wadwa winjo to wacho mano ja UDA. Mbadi owuoyo kaka jakom mar chama mar ODM. Kokiyie gi gima Mbadi owacho, in ema onego bed ni wuok idhi e chama mari. To kiwacho ni Mbadi ni mowuok. It is wrong to say that Mbadi should leave ODM just because he says that, oh, we are not going to vote 6 piece. 6 piece is a reality. Ni sani ok wadwa wach 6 piece.